to kama mato kuro kwadog ne chien en demokrasi manya ko tele kama na inya wakili na chiri kum jogo kuma benda lap doge ndong ne komore higa maral farogi prado ko dabiro ko kiloko diwachi non ko tende ko dwachi zoning na hinya gwenge mago makalu ananyalo mna wacho I have no problem with zoning. Zone anywhere you want to zone. Problem manigi zoning and legal law. Parties koriwore to gi loso gimiluongo ni coalition agreement to gi file gi the register political parties manyiso ni kawayombo kata wadhi pogo gigi kama to that agreement no nyaka ambatana nyako lu chike me Kenya ka winja nikwara mogu winjo gini achiel kuom chike me Kenya ka wacho ni nitie uhuru freedom mondo chama o compete individuals kamano kama koro un kundiko ni kae ndi waweyo kama to ng'ato pod biro dhi e court to nullify koro nyalo ndiko unyalo force the president unyalo force people mondike but can assure you ni mano will be nullified. Candidates ng'ano kaka Weda aninge na laro kom notegno 2007 Kisumu rural mano noriwo seme masani Kisumu West. Candidate mane MP niluongo ni Professor Peter Nyang'o ne en Secretary General mar ODM Raila di bedo president. Apenjo Raila ni ng'ana de go piny we kosa dhi nyime ukon dhi nyime ndi nyime mose ta go en kon ne no le nyime ne o ka ng'iyo ne Secretary General na alwore makasa ochopo to na pudhe makete piny mo ndio kwa kony mo konye na baba mubiro kwa no kuyo mi pesa kon karabe jogo yo mayimbo akwayo jogo kata Abdul Gire ni kumithi ewa direct ana won kaka Weda ngam ubed zoning ubed onge zoning mani mbele na tade yue idi gichama ade yue ana ja UDA ani ngeno kam ineno UDA ni owuok e Jubilee kumane wani go uru giruto en jani ma has been going on joma dwa join wasani gin mana kaka nduko to bere no wado so zoning joma wacho zoning mara dek jomi winjo manoko ka Abdul gi odie be no riembo oko saro ni winjo wacho to koro kapimo odie mane Raila telo ne it was slightly better maro angani might going to be worse. Kisumu County wan go round wan go jenda to wan gitawinyo ni kwanyi dware mama moro koro jenda oron adumo wuor umagi gin zoning biro wito gi oko ukinyi sa ngwen mara ngwen ase wacha ngwen kosa dek ni wacho manga jogi akiani samane baba punjo siasa to negine jikun gitedo kusunegi hado chiemo mosetedi nikech baba mwenyewe agwambo mwenyewe jatendo oko wacho wach masoning dhoge ndalote kusunti chiemo mano wacho kata mana diere mane mote no biro ume kwa ume koro akiane jogi ngama giluoro Ruto giluoro UDA giluoro kia ngawa I have no problem with zoning akwa jogo mane UDA candidates madwaro malok gine including gine pango tongolo maber nikech wang'ni wewe nyaka ng'iew school fees nyaka chul monde nyaka ne gi udi wang'ni lwenyi go malo onge Ruto setieko pangi mara ariyo doje campaign nitie independent nitie MDG makmo David Ochieng owalo be biro gi moro onyango lo biro gi moro iwi wan Kisumu County wan nyaka gi miindi oyombo yawut luo yawut Kano gi Kisumu oseyombo di ilungo no nyango ngogo sakel sa yombo makata na eldan osiep no kendo wakili olagalo ne omiyo this excuse moro zoning let them bring it on wanyunga du onge molo kaka sene constituency walete watu watakanyagana male kaka baba no puonjo wale igini kata tembe mo onge luor zoning so wawe uywa gore dengeno kanda penjo ni ato odi mose bana bedo ni dipeni jotele man